Oro. Jatend piny Kenya William Ruto nyobago romo kod jokanyo ma jochwal dongruok kama ne oyango ni oganda jo Kenya maromo milion 5.1 nigi midhiero mar ngaji kendo jamni maromo milion 2.5 osetho nikech oro. Ruto osingo ni piny owacho biro dhi nyime gi chenro mag pogo chiemo ne jok ma kech oingo. Odiochieng' ma kiny igeno ni jatend piny biro limo kaunti ma Baringo kaachiel kuom gigo migeno ni obiro twakie en yore mag kedo gi midhiero mar oro e kauntino. Chieng' Tich Abich, counties mamoko ariyo nomed e kwan counties ma oro kwako e pacho ka. Gima koro kelo kwan duto mag counties ma midhiero mar oro oingo nyaka 31. Duol makedo gi oro e pacho ka mano National Drought Management Authority bende nolando ni maingo oganda 800,000 odonjo e listi mag jogo madwaro kony, gima koro omedo kwan jogo duto madwaro kony mapiyo piyo nyaka milion 5.1. Lipot ma kama en kaluwore ni koth oserem chwe kuom thuolo mag koth ang'wen mokalo maluwore. Ma gima koro omiyo jatend piny Kenya William Ruto kwayo kony kowuok kuom jokanyo e migawo mar dongruok. The president, in his wisdom and in recognition of the very useful role you play in this country, has given me a function in my office to coordinate the development partners and make interventions where necessary across government. We are in a very precarious position. 20 counties are affected. Even the non-traditional ASAL counties are also affected. Ruto kwayo jokanyo e weche mag dongruok mondo okony sirikal e reso ngima oganda ma pacho ka ma sani odak gi kech kaachiel koda nyithindo maingo milion 1 ma sani nigi nong'no. I'm taking this opportunity to request all of us to bend over backwards and see what we can do. Maybe it is necessary for me to say that as a government of Kenya, we really have to plan ahead of time. I think our response to this situation, we could have done a lot better. And I want to promise that going into the future, we're going to be better prepared. On behalf of Equity Group and my family on a matching grant through the Equity Group Foundation, we'll put forward $1 million, $120 million. To look in the more resilient ways of agriculture, because this is, I think, the main challenge to look for political answers for the structural transformations in these regions. Maka ngaji to medo kelo midhiero mopogore opogore e pacho ka. Lipot wacho ni jopuonjre maromo 200 mawuok e skund primar ma Nyakaba e kaunti ma Kiambu osebedo ka koso dhi sikul kaluwore gi midhiero ma oro kelo kod kech ka jopuonj e skulno to koro